kawacho ni ODM to ungeni tarik 7 wan tayari. Koro kagoni ODM to duoko ni tuko. ODM! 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 Aduoko erokamano makende nikech wang'eyo ni nyaka ne warang gik mosetim maloko ngima ji e piny ka wuok e ODM. Wang'eyo ni ne wawacho ni mbele pamoja, wang'eyo ni wawacho ni maisha bora, to wang'eyo gik mok dhi kare sani. Koro anta aduoko ni erokamano, aduoko erokamano kaneno ka baba osewuoyo kodu, ka gavana osepimonu, ka wanda intellectual osewuoyo kodu. Mama ba winjo kowacho kae mawacho nu, owacho ni Ruto you are ready to go. Ruto you are ready to go. Mama wacho kamano, wa mama hai. Wa mama hai. Vijana hai. Anagonu erokamano. ODM. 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 Erokamano. Aya, koro yenaura luong speaker Mheshimiwa George Okoni. For just thank you. Okoni George.